Jatend Piny William Samoei Ruto odiochieng' ma kawuonendi ne oketo koke paro mano mar chik manyicho chwal e nyime kendo koro gibedo chike mabiro tayo pacho kaendi. Jatend piny ne ochuo koke e chikego eko mago mageto mar neno ni orang kendo chikno endo mano matayo omenda no endo mano mar sir ma ichiwo ne jopuonjrego eko mago mantie mbalariany e pacho kaendi. Chikno endo mano mar kahawa kaachiel koda mano endo marango yore kata mano endo mar futo mar kor lwasi. E kinde ogogo jatend piny ne oyawo kata chiko nogo yango ni bulo nogo mano mochung' ne kahawa e pacho kaendi biro rango kendo nono matut regulation of aeronautical services worldwide. The bill will establish an authority, the Meteorological Services Authority, which will be the successor of the Meteorological Department, which has operated under executive order under various ministries, and at the present time is in the Ministry of Environment, Climate Change and Natural Resources.